Winjo ka igoyo mbaka kata winjo ka nitiere ber mag sola to kata kamano yudo ka gwenge wanya to kwang'iyo gwenge makaluo nitiere mier ma pod nitiere mudho mandiyo akede yudo ka dobed ni ang'o matimore koso ganda onge kod ng'eyo koso nyalo ema samoro bedo matin. Aparo ni gima duong' kabisa osebedo nyalo. To wach nyalo ni emomiyo kambi kaka Access and Move gi kembe moko achiel ariyo obiro gi gimoro ma iluongo ni lipa polepole ni chulo mos. To kipenjan kaka Alex Olum aseneno kamano yawo mieche mang'eny kuonde mane ok wang'eyo ni wanyalo nene ler sani donjo. Koro an gi geno ni kaka waendelea gi wuodhni to wabro golo mieche mang'eny e mudhoni. Ben tiere kumora mora matenda kaontis kata tend gwenge wawinjo bed ni donje mar konyo ganda ahinya te kuonde go mabende yudo ka nweng'o ji ni piny makata lipa polepole no samoro bedo matek matin. Ere kuonde ma sirikal nya donje anya to sirikal mag kaontis kasi ya bende ko aneno ka telo odwok pacho. An aparo ni ka sirikal mar kaonti nyalo riwore gi kembe kaka mekwagi to wamanyo mieche mok nyal kabisa. To waneno kaka wariwre to wachope diere to wacho ni wanyalo golo kama goluru kama. Kata gimoro miluongo ni CSR ma kembe timo gacha. Kuma kirugi sirikende kaka kaunti tibo yudo ka mano nyalo konyo. Lakini kama duong' kabisa mang'e ni county government nyalo donjo makony en skunde. King'iyo maber skunde mang'eny pod some mudho. Nyithindo pod chandre. To ibo yudo ni kiketo mana pesa matin to inyalo miyo skunde gi nigi stima kata osiptende. Iyudo ka mama odhi konyore to onge stima kama odhi konyore kata stimola. Nitie kata kuonde ma pod onge stima. Nitie health centers ma onge stima completely. Koro gitiyo nyaka saa 3 to giloro. Koro iyudo ka county government nyalo partner to waneno kaka koro health centers gi iketo nigi stima. Kata king'iyo wach vaccines ibro yudo ni osiptende mang'eny kidhi to ibo nyisi ni wamiyore vaccine Monday gi Wednesday nikech gionge kaka ginyalo kane. Sama koro county governments omakre gi kembe kaka mekwagi to kata solar deep freezers inyalo mi osiptende gi. Makoro ok ni koro nyithindo nyaka koro rita tich adek kata ngeso kata wuok tich eka mondo bi obed vaccinated. Ginyalo biro any day to giyudo nikech yedhe momiyo ok gibed vaccinated. Neno ka Pastor Collins Odindo wacho ni opoya ahinya jalony kendo wacho ni owinjo